Wuono duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC otimo pedha e kaonti ma Siaya mar manyo obok ma idwa yang godo adieri wi mibadhi ma itudo godo apisas moko mag tend kaonti no. E apedha no EACC oyango ni giyudo oboke ma ni kod neno madhi konyo e yawo adiera mar wach e wi lal mar omenda madirom kata ma oheo $800,000 e aguch kaonti ma Siaya. Walter Nyambaga nigi ler mar wachno. Duol makedo kod mibadhi pacho ka EACC otimo pedha ma yoridore kaunti ma Siaya kendo goyo gono mwandu ma ichich godo kaka mag mibadhi. EACC oyango ni giyudo oboke moko manyalo konyogi yanga adieri e wach mibadhi mosegone oporo Siaya. EACC geto ng'eyo adieri wi mibadhi ma itudo godo apisas mag sirikal mar kaunti ma Siaya kendo ng'eyo adieri wi weche mag tiyo marach kod apisi mag sirikal no. EACC geto ng'eyo adieri wi mibadhi ma itudo godo apisas mag sirikal mar kaunti ma Siaya kendo ng'eyo adieri wi weche mag tiyo marach kod apisi e sirikandno. EACC rango mibadhi tieng' didek e sirikand kaunti ma Siaya. E nonro mokwongo, duol no nono lal mar omenda makore lach manyalo romo $400,000 ma wachore ni apisas mar kaunti ma Siaya ne otoke aguch kaunti e ndalo 12 bang' yiero mar dwe mar 8 higani. Chenro mar lodho omenda go ne otimore kata bang' gavana manyien ne keto chik mar geng'o nyiewo moro amora e chulo gope kata golo omenda e yo moro amora e kindeno. EACC bende kolo matut wach machielo mar mibadhi mar lal mar $72,000,000. Omenda go gin mayangore ne ondiki ni ne otigo de chenro mar nyiewo masinde mag thieth mag jotuo moheore. EACC ofwenyo ni masinde go ne ok onyiew ka masinde mane ochopo Siaya ne gin mago mane ochiwe yor sir kod osiptal mar Kijabe. Mago gin masinde makudho muya ne jotuo moheore. E kidieny mar adek mar nonro ma itimo kod EACC ne sirikal kaunti ma Siaya, del no temo yaro tie lal mar omenda maromo $400,000 ma ichich go ne olal kokalo e chenro mar gero paw tuke ma Siaya. Omenda no iluwo ndache kochakore kaka ne olok chenro mar gedo mar paw tuke no kendo ma ochokelo lal. Gavana machon ma Siaya bende itudo e imendni mar lal mar pesa mar gedo mar paw tuke. Lingling oyango ni tend kaunti no ne oluoro gi tok chiel mi ochiwo goro machielo man kod bei ma opogore. Ma biro ka gavana ma Siaya James Orengo ne osekumo tiyo kod aguch omenda mar kaunti no kaka yor luoko mibadhi ma okoni ne otuoto bad migawo mar omenda mar kaunti ma Siaya. Walter Nyambaga, Ramogi TV.